Kisumu. Kama ni jopiny e boma Kisumu koro dwaro ni piny owacho med nengo modhi dichiel kata nyaka shillings 500 ewi lita ka lita kar medo nengo modhi matin to pile. Giwacho ni mae biro konyogi e go kwand ohand matatu kendo reso jopiny kuom ng'ikruok mar chal mar ngima kinde ka kinde. Gilero ni meto mar nengo modhi tarik 14 kata tarik 14 mar dwe ka dwe rocho ohand matatu kendo miyo kata kwand jowuoth dok piny. Mae biro bang' duol matayo weche modhi pachoka EPRA medo nengo modhi e telo machielo ka koro gie sani lita ka lita okalo shillings 200. Akwayo sirkal masani ni ka giyie to giketnwa bei achiel maka wawuoyo gi jowuoth madhi kuonde mopogore opogore tok ne ni wamayogi nikech kalure gi ngima moseidho mar fuel. Kimedo ne pesa to neno ni nitie stage in asla imaye ok wamaye wame ngima mabirowa materowa kama ngima dhiye masani. Koro wakwayo sirkal ni ka en fuel to ketnwa go bei achiel wawuogi kastembewa gi ji duto te modak e Kenya ka mondo wadhi e ngima achiel. Mane gima wakwayo fuel odok kata ka en 500 obed 500 no to ji ong'igo te dichiel to wakadhigni mantie. Koro ngima odhi adhiya kawaida makichiewo ot tingeni in mae miyudo to mae migolo tax to Kenya dhi adhiya. Kana riembo gari nago ga fuel mar 2500 sani ago 6000 yakatera nyadora gola nyadora to kila Kisumu makao kakago tin ma piny makanyo ok nyal dhi katigo mana 58 ok nyal chopogo nyadora nyakigo mana 6000 abiria mokwongo mwating'o yuagre gi daka nwa mag kinyise nuok nyadora nyaka Kisumu gol siling 500 owacho ok onyal makati ng'iso no dwam na miang to 400 mano tin makanyal machon kwa kwayo abiria bende yuagre koro sirkal okony jopiny giwe hinyowa nikech wahinyre kabisa kikuongwa nwa mayo gidaka nwa magi drepe gi jogine magi wanokwa magi wadhi kaka ngima dhi. Mafuta inaenda juu kila mwezi tarehe 14 mafuta inaenda juu na hapo awali wameteremsha shilingi 2 sijui na nukta 5 na saa hizi wakipandisha wamepandisha na shilingi 5 na manuktas. So waangalie kwa sisi watu wa chini. Rais aangalie sisi watu wa chini. Hata kama ni kuongeza tu mara moja tujue lita moja ni shilingi 500. Tutatumia na tutapima venye tunatembea.